Wadonjana weche mag tuke ni club mar Vihiga Queens keto ikruok mogik ne tuke mag CECAFA mibiro bagi e piny mar Uganda kochakore tarik 12 dweni. Queens nitiere group mar ba ka geno margi en kawo okombe no kendo dhi nyaka e tuke mag CAF Champions League mibiro bagi giko higani. James Opondo nigi ler mar wachno. Bang' tieko thuolo mokwongo e chung' mar timbe lig maduong' mar adhula kindwa Keini kendo kao ligno, klab mar Vihiga Queens biro ting'o nying Kenya e tuke mag CECAFA tournament mibago e piny mar Uganda. Kano wuoyo e seche mane klab no timo orako margi mapile ka pile alap makasarani, kocha mar Vihiga Queens Charles Okere no nyiso geno mare ni klab no timo ikruok maber motelo ne tukgi mokwongo. In terms of preparation, we have emphasized more on our strengths rather than our weaknesses, because this is an area that we have specialized in terms of the team cohesion. So this is something that we are building on as a team, and it is working well. So far so good. Okere no puoyo club no kuom kao okombe maduong' mar adhula, kata kamano nolero ni jotuke mondo oket pachgi e ikruok mag tuke CECAFA. Vihiga Queens nobedo joloch e tuke mag CECAFA higa mar 2012 bang' loyo klab mar Central Bank of Ethiopia 2-1 kama nomiyogi otiko mar tugo e tuke mag CAF Champions League. Kocha no kaachiel gi kapten ni kod geno ni Vihiga Queens biro timo maber moheo kaka negitimo e piny mar Egypt. Last time the CECAFA championships were here in Kenya and we won. Now we are going to Uganda to claim our title back. So to me, I can say, even if you can see my background, the girls are ready to go. Teams mwadhiro mogo CECAFA gin timbe mabe nokao leagues magi koro wadhiro mogo teams mabe gin champions koro nyaka wabed ka waikre maber. Vihiga Queens osemedo jotugo manyien kama oting'o jatugo Eunice Mwangi kowuok e klab mar Mathare, Tumaini Waliaula kaachiel gi Martha Karani. It's an additional and we are adding depth to our team so that we can go and have a competitive team in Uganda. Kenya biro tugo gi klab mawuok e piny mar Rwanda tukgi mokwongo kapok girakore gi klab mawuok e piny mar Zanzibar. Queens biro tiko tuke mag Group B gi klab mar Jeshi la Kujenga Taifa Queens mawuok e piny mar Tanzania. Banka o lig maduong' mar adhula e kind wakeini, tim mar Vihiga Queens koro keto ikruok ne tuke mag CECAFA ka joloch biro ting'o nying pinje mag Afrika ma Ugwe e tuke mag CAF Champions League mibiro tugi giko higani. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Tuke mag sikunde